Ratil en ma kendo mana kaka nosenyisi gi Lydia Okeyo kinde mano kelo weche manyien mag ratil e tielo mokwongo mar chenro mangima ni an kod wenda ariyo waketo Kenya e ratil. Nyakoro gik mwaseneno kuom thuolo machuok mokalo chien miyo penjo betie ahinya winjruok mobedo e kind jatend piny William Ruto kod jatend duond bura mar KANU Gideon Moi mabende nogimodhore godo pi e yiero mokalo. Ma nyiso ang'o? Nyiso ni nitie kaka winjruok mar achiel bedo koso en tuk pau siasa. Penjo maduong' en mano. Kweth maketo sirikal tesre bende koro sani koni gimakore matimata kaka Kalonzo Musyoka wacho ni kako nyalo weyo Rigathi Gachagua onge kaachiel kod Martha Karua. Gin tuk siasa koso riwruok manyiso kaka Kenya dhi chalo ka ji dhi e yiero mag 2027 kaachiel kod tok yiero mag 2027 machiegni ratil ma kawuono. Ratil matarika 12 dwe mar 10 2025 nyinga en George Bati an ka kod wenda an kod Erick Okeyo en studio Cairo kamano Erick machiegni ahinya ratil magawuono. Kamano imoreni Karamogi. Kamano nyan Dr. Matuga kamano nyan daktari machiegni ahinya ratil ma tinende ni. Kamano. Tuk siasa koso riwruok manyiso ka Kenya dhi chalo 2027 nikech Gideon Moi kane jaduong' Daniel Toroitich arap Moi tuo to ne ok gin gi remo maber ahinya gi William Ruto. King'iyo moko kuom ndalo moko chien kucha ne olandore ni chal ka gima ne ogaro ga Ruto gi chien mondo kik odhi one kata jaduong' Moi. To nyono ni waneno ka Ruto wuono dhi ma oketo maua liend mosenindo Daniel Toroitich arap Moi magibedo kod Twak kod moko kuom jokano manyo yuoro romo Kabarak. Ka bende Gideon Moi wuono limo Ruto e par loch mare mantiere bure Nairobi ka. Nyiso nang'o? En tuk siasa koso mae gima wagen neno kaka gik moko dhi mbele. Kalonzo Musyoka koni ngang'o kanyawera kod kana gi Rigathi Gachagua gi Martha Karua. To magi gin jok mane opogore e paro 2022. Ang'o matimore pau siasa ka Erick? Nikech gini joma ng'eny penje nyikora mogi bende penje omiyo koro an bende akora bedo duond oganda mondo apenju kaka jolony e weche mag nonro mag siasa. Ang'o matimore ka? George erokamano. Aduoki ni en tuk siasa kaka iketeno. Nikech inyalo paro ni kane manosenindo Daniel arap Moi tuo to William Ruto kanodhi to Gideon okoni okonyal nene. To nyoro to kore neno koketo maua. Nyisi nogendni mang'eny ong'e ni siasa ok kete agoko. Siasa bedo gimunyalo gogo kwano ni bo nyalo donjo. Omiyo an mano ok buoga ahinya. Mano nyiso oganda mong'eyo. Sani Ruto nyise ni neno. Bia wamakre ka. Dipo ka chieng' moro mbele ka timora nade. Aweni. En mana thurwa kucho. Ema in nisewe chama. Okichaki duogi. Ini onge odiem ni ringo. Ok ng'uon ni nyaka chieng'. Mano timore mana thurwa. Ogen ni maoko gi te. Osefwenyo rieko maler. Mar weketo siasa e adundo gi chuny. Monde gi ket dwach jopiny gi dwach gi. Omiyo manyo timore kind KANU gi Ruto en dwach ich gi dwaro mar piny mar oganda mag jogot go. All right. Dr. Matuga. Erick nene kaka en tuk siasa. Pap nyalo gwenyore. Yamo bende ringo mopogoro ringa gwenya. Ini nene nang'o ratil makawuono kiketo romo ni ratil. George erokamano. Ing'eni gima timore e siasa ka moyuso ni godo kawuono kamore ma kiny ok norunigo. Weche lokore koni gi koni. Ng'ato nowacho ni on matters of style swim with the current. Habo loko nigo gidoro ngeni kisungu chandi. Matin. On matters of style. One gidani madala one group achiel. Swim with the current. Yes. On matters principle, stand like a rock. Manyiso ni ka egik mag loso yore mag konyruok kineno nikech siasa en luwore gi dwaro mar ng'ato. Dwaro mar ng'ato e siasa
ma iwacho gi dho ngere ni interest. Ka interest, style mar interest maru odonjore, to idhi gang'o? Idhi gi current. To ka gimoro ma ineno ka ok donj gi ngimani chuth, tichung' kaka ng'o? Kaka kidi. Nyiso ni ei siasa ka interest mar ng'ato ema timo ang'o? Ema miyo odhi kuma owinjo timo ang'o? Kuma owinjo dhi. Awinjo kiwacho ni Gideon notamo Ruto neno jaduong' Moi. Kane Moi tuo to Ruto ne dwa ni mondo dhi onene, notame ni kik onene. Manyiso ni e thuolo no ne nitiere kaka ne ok giwinjre. To thuolo masani nitiere dwaro ma Gideon nigo to gi dwaro ma President Ruto nigo, emomiyo gitimo ang'o? Onge ka nie sigu manyaka ne. Ma ing'e ni kanyo tariwore go osiepna ma Erick. Ni wan ing'e ni thuro kucho nyochan Canada. To Canada tadhi aromo gi Miguna. Ing'eyo gima ji ochako wacho? Ni koro osechako ndhogo Raila. Apenji, Miguna en kama osiepna, en nyathi luoka. Nitiere achiel ariyo ma onyalo konya godo kata motimo na Canada kaka lawyer man kuno. Kadhi anene, koro mana ndhogo Raila kawuono. Mano e paro manyaka obed ni wanyalo golo e pachwa, nikech siasa ka en interest, kendo interest lokore koni gi koni. Kawuono wan osiepe ka, to kwachopo kacha te igo kwan. Kisego kwano, achalo ng'ama diye gi kompyuta. Kisego kwano, tineno ka algorithm ochomi koni, to kune kimitimo ang'o? Kineno ka kwano teri koni, kune kumidhiye. Mondo mi namba achiel iyud konyruok, namba ariyo ibed e thuolo minyalo konyo ogandau kata ogandani kata jou. Mane gima timore ka. En tuk siasa mar kwano. Right, erokamano ahinya. To ken gima rach. Okay, erokamano ahinya. Nitiere gimoro ma awinjo kuriworu ni ma en tuk kwano. Rigathi Gachagua onyiso ywak ni ka oponi en oganda god Kenya ema obiro kanyakla ma ng'ato yudo wadgi moro mawuok e god Kenya, tiwacho ni mano en siasa mar dhoudi. To ka ogendni mamoko timore, kaka mano timore kind Gideon gi jatend piny, to mano koro en mar riwo piny Kenya. Ang'o momiyo Rigathi nyalo neno gini yo machalo kad mani? Ka en oromo gi jomoko monyisogi ni un ogandana kata oganda mar ogandani, wawinjo wawuru gi dwol achiel ka wadhi nyime wabeduru kanyakla. Tiwacho ni in ijao kabila. To ka koro jomoko time, to ineno ka gima en gima koro riwo oganda Kenya mangima. Ang'o matimore maendi? Erick, kaka un jonon siasa, uparo ni Rigathi Gachagua temo nyiso ni igoya to en owuon en bende ochal mana gi jo siasa mamoko. Erokamano George. Siasa gore mokwongo e alwora mari mapacho. Alwora ma Rigathi Gachagua wuoke en wi got Mount Kenya. Alwora ma William Ruto wuoke en Mwalo Rift Valley. Alwora wa gi Mag gi Raila en Nyanza. Alwora Kalonzo kocha nyaki chak dala. Dwacho ni politics is local. Mane mawacho no. Atemo wuoyo mon Dani oyuda, ok adwa na buodh kisungu kamak. Omiyo waduoge wach. Yes. Rigathi Gachagua jodongo machon ne go ngero ni chieng' iyoyo gokinyi, chieng' mokinyi miyoyo, chieng' modhiambo idhiro nega mana jaduong' moro ma tuo nego. Koro jogot ofwenyo gi Rigathi Gachagua ni makosa mane gitimo. Ne gidonjo e tich gi William Ruto ka gionge matok gi mane donjo kodgi e ulacha. Emomiyo giduoge matok gi koro gin gi matok gi miluongo na ng'owa chieng' mokinyi miluongo ni DCP. Jubilee man chouro tiyogo cha koro en chieng' modhiambo midhiro ne jatuo. En sani Jakikuyu ok nyal oyo Rigathi Gachagua keche ma owuok ni nyalo omo gimoro kel. Uru nyosetiyo meke higni 10 onge. To bende mane manyalo wacho go ni kakineno wabedo kae mak kodan.
we kora akel ni gini e kidienjwa marwa mathurwa mondo iwinje maber. Dwarore ni kik wase jowa mane okwongo odhi omakore gi Ruto e DCP UDA. Ok adwar ni wasegi nikech sama ne gidhi gi kwongo no nitiere ole Maria Dek ne giduogo godo, to nikech Ruto ne riek kanosenwang'o ni URP ne Chauru nosedhi odiyo kuonde ne mopondo moloro, to fwenyo na woni mani makato duog gi gire wuok gi ang'owa gi UDA. Political parties gi ichako gi ga mondo yomb kod gi yiero. Adwani doga ne chien ing'i kane Kibaki gini jowuok e KANU gi wuok e NACO biro chako chama ne moro niluongo ni PNU. Dweche auchiel to ji dhi e yiero to yombogo. Uhuru obiro gi chama miluongo ni TNA. Higa achiel to TNA no chake mana mar yombo ang'owa yombo ombulu. Oyombogo ombulu odonjo. Gichak giloke obedo Jubilee mana mar yombo ombulu 2017. Ruto biro gi mare miluongo ni UDA nyoyombogo ombulu. Wan gi marwa moro iluonge ni ODM. Sani nyawinjo ka gin gi gimoro ni ODM at 20. Ni Koren celebration. 10 celebration mara ng'ato poko yombo kode ombulu. Idwa celebrate ni yombi ga nyaka nuchak chama. Kuro mane celebration muket go jowa. Political party en gir dhi yombogo ombulu. Kanyo tamiyo Ruto max ahinya. Inyalo poka kata 2027 odhi biro gimoro makendo samoro UDA ni. E siasa Ruto ni mbele. Tiche motame kaka president. Tiche monwang'o ka tek. But adwaro ni wawinjre ni Rigathi Gachagua cha jodala gi sani nene ka chieng' mokinyi. Ibiro mana iruonwa kikadho kuoma. Mano dongo wache muma. Mane Rigathi Gachagua kawuono ne jothurgi go. Emomiyo no piny owacho o deploy machinery mora e by elections gi. Kech by election biro nyiso teko kata yomyom mar ang'owa mar piny owacho. Nikech ka kupono yombgi to nyiso ni piny owacho yomyom. To katieko tadona wach niya kata thurwa nyaka walok pachwa. Oktong' wawuog sani niya ni wanego imbe gi dhok mon odhi e chiro niya ni wadwa celebrate ODM at 20 ni gin nyaka ne chake gin yombo gi ga yomba. Kose yombgi to giriwore gi ng'amo yombo gin yombo gi ga yomba. No ODM at 20 losing elections consistently. Mano ok wanyal celebrate. ODM poko rumo en duond bura mapod nitie onyalo yombo kata yiero mabiro. Nitiere kombe ma ODM osetere ji mane kod teko ma nyalo betie. Duond buche machon manochak gi manobedo e kinde mane kao piny Kenya loch mar jawagunda. Nitie manoko oyombo to ne gina gintie jogi bende nitiere. George, pinye moloko chal no kia winja maber kaka omo ni sigana no. Kaka ya omo ni sigana no. King'iyo piny e aluorawa mar Kenya ka gi siasa. King'iyo aluorawa mar Kenya ka gi siasa. Tiyudo ka dhoudi modong' gi te gombak siasa ne nyithindgi ka gichako kawuono gidhi kiny. Okay. Thurwa kende ema kawuono pod idwa pim ni siasa gi jogo manosetho igni 50 kadok chien. Okay. Winja, koro adwa ni ing'e niya ka igni 20 ombulu maduong' cha mimanyo goldi cha en osetamo igni 20. Onge ono manyalo wuok. Emomiyo do jogi koro wacho niya ni mbele ka kirom gi moko na wan koro kwachung' wan gi Ruto. Okay. Dr. Mark Matunga, celebration nitie richo? Celebration onge richo. Mano margi ma gin godo e ODM kuno. Koro mano kapani en tabu. To bende ODM nigi achiel ariyo adek ma ginyalo kwano. Kata waduto te, kata an bende nan ja ODM. Adonjo mane UDA bende mana machiegni ka. Kata king'iyo sani koro devolution piny loch gwenge ma koro wan godo. Mana e teko mar ODM.
So nitiere gik ma ODM osetimo. Kata obedo ni goal namba achiel cha pod ok watimo ang'o, pod ok oyude. To bende nitiere kuonde ma wasekale ma ochopo machiegni. Inyalo paro kane weche mag ombulu odhi ma wayudo prime minister. Ok en kom matin. Koro kika Erick wach ni onge gima ODM osetimo ang'o, oseyudo. To adwa duoko kamoro kanyo ma Erick wach ni Ruto to ng'eyo siasa tich motame. Tich ma Ruto tiyo en tich siasa. Koro ne kaka diang' ong'e siasa mober e weche mag siasa to tich ok onyal timo ang'o, tich to ok onyal tiyo. Ok ang'eyo ni otiyo gi ratil mane ma bende wan e ratil kawuono, to kang'e ni ratil mane ma Erick tiyogo mowach ni Ruto tich otamo. Kanyo obro lero. Anto kana ni Ruto tich otamo. Nikech kade ni tich otame de koro sani ok en president. To sani weche mag riwruok mag party gi ma kanyo ta yie gi Erick kabisa. Nyaka wang'i mbele. Nikech dong' wabiro 2027 ka. 2027 ibro yudo kata be mata anyiso ga ji chon ni inyalo poni kata UDA ma koro sani wa support ma kata ana support koro onge, koro en gima chielo mopogore nikech kaka wadhi ni to odhi bedo gima chielo. Koro inyalo kasori kanyo ni an ja UDA, an ja ODM, to kwachopo kanyo to kaka dhano riwore ni, kaka jotelo riwore ni, formation machiele ma dhi wuok tema idhi gode ombulu manyiso ni atonga mayot emiyombo godo koth. Koro kadipo ni ODM en atonga mapek to winjo kanyo bende nyaka watim ang'o, nyaka wang'e nikech kamoro yombo koth mar ng'wech bitieko no emotimo ang'o, emotamo. To Raila osetimo gimoro, ineno gima koro Gideon paro sani ni en nodhi otime mbele kacha emosekelo pogruok achiel ariyo adek ma kata wan bende kaka oganda waneno ni pogruok nitiere kaluwore gi kata kombe ma wan godo. Koro ka tich ang' notam nyithiwa motimo ang'o, mokete kombe nikech wan gi internal security, arita kwe, wan gi bengi mar dech pesa, wan gi budget, wan gi stima, mago kombe ma wan godo. To bende luwore gi nyithindo moket kanyo nikech ing'e ni Uhuru tendo Uhuru cha ing'e ni nomiyowa ministers to nomiyowa jok ma weth apani be achiel kuom jok mane chiwo kanyo motegno mane tiyo ne en Magoha. Jok modong' ing'e ni ok nyal paro ni ne gin ng'ageni. Ang'eyo recho mama. Dogach ni ok nyal paro ni gin ng'ageni nikech kaluwore gi gik mane ok gitimo ang'o, ok gitimo. To Ruto nyochoko chir moro ka kata wawacha ni Ruto tich otamo. To nyochoko chir moro ka ma you must be a serious leader. Nyaka ibed jatelo motegno kabisa mondo itim gima nyo Ruto timo. Mokawo arita kwe omiyowa kaka oganda. Ochako kawo bengi omiyowa kaka oganda. Onge economy manyalo dongo ka onge teko mar stima. Teko mar stima no emomiyo China noketo industries mang'eny, omiyo gigero gik moko mathoth ma kata America bende ne timo ang'o, ne kawo kuom gik moko. Koro mano bende ochako duogo timo ang'o, okawo omiyowa. Ng'e gik ma oketo thurwago kata kombe moketo thurwago luwore gi jotelo mantiere ma mano nyiso kit chir ma Ruto ni godo. To wang'e kwan ma bende Ruto goyo nikech king'iyo mbele ka kata ero celebrate 20 years mbele ka to Ruto gi Raila dhi bedo kanyakla. Gideon ero osetimo ang'o, oseriwore kodgi. Ng'i malong'o Uhuru bende biro timo ang'o, biro donjo kanyo. Kaeto kata wuod Kibaki cha bende biro donjo ka. Manyiso ni ng'i mbele kaka kadhi. Ineno okawo jok mane iluongo ni dynasties gi. Correct. Okelo gi, oketo gi ka. Erick mado motieki. Kanyo Mikela. Otieki. Yes. Mane siasa ma bende ogo nikech dynasties go ing'e ni moko be nyalo chendo
gin ne ging'iye ni manie hasla manga maonge ngama to en mano bende achiel kuom kwan mogoyo oseketowa ka Raila nika Uhuru nika ng'ini jo Uhuru mang'eny ma bende nitiere e sirikand Ruto ja agriculture cha Kagwe ja trade kiani gi joge mang'eny moket ka mokoket kata mana Moi makoro gini orwakni en bende nitie joge moko mibro gwel achiel ma bende bro timang'o bro donje e sirikal koro en osego kwan modhi godo mbele kik ng'ato bed gi shock ka uneno ka Ruto ko Uhuru bende timang'o odonjo ka kaeto koro ji dwa dhi mbele kacha ma wan gi manyaka watango ni ka joge donjo te kuonde wa mosekawo okwawe mane part of negotiation kanyo wasekava okwawe koro achako timang'o omanyo wana moko nikech 2027 to wadhi gi Ruto e debe maka Erick nigi paro machielo to nyalo bedo beda gi pache en ng'ama osiepna bedo gi paro mopogore 2027 aneno ka Ruto mwadhi gang'o mwadhi go e debe to winjo go kwanwa chon kwanwa chon mowinjo wago George mato very important ni neno gima nyo timore weche manye wacho turgi kiture Kindiki manyo iwacho mag 2032 maka gidwa pangore kendo sore manyo wacho gi kanye ma wachak goye kwan ni ere kaka wapangore mondo mi watimang'o gi Ruto Ruto ni mo pangore go Ruto ni mo pangore ga panga ka wakalo 2027 ka 32 kacha koro wachomo kanyo ter abro pimo ne gik mabro timore. Alright, idhi pimo na bank Erick. Erick onyiero kama tek kasto ng'isa miwacho ni wuod Kibaki miluongo ni Jimmy Kibaki koso okenge ni ene Erick nyiero. Erick, wach mar dynasty gi hustlers en gima no pong'o lwasi mar twak mag rombe mag siasa e kinde yiero kata motelo ne yiero mag 2022. Ochopo kanye ma iwinjo kaka wuno Dr. Matuga wacho ni jogi gini koro yamb siasa lokore kori dynasty ter. Diponi Ruto donje dynasty koso ma odwa tiyo gore kwana mane wacho ni orieke kwand siasa to tich to tame. Jojero kamano Matuga en osiepna. En jalno mosele manyaka e para dala kucho ma nego ne kamongo. Ng'ama ng'iyogo. Amor ni gima koro more molote en ni Ruto riwo dynasty ni mano koro lichne mak kabisa ni koro Ruto timo gima tek koro kelo dynasty Ruto achiel ni onegi par ni sama ni dhi ombulu kata mak ni ne onge kode mak odonjo kusebede ker ka mak osiep na ng'eye maber Ruto ne wacho ni na kuongo ne Raila Ruto ne wacho ni piny Kenya nigi ji milion 50 ok dynasty kende omiyo loch mare ok dhi bedo loj nus mkati to kodhi bedo loj dynasties en odwa tiyo ne mama mboga gi ja pikipiki gi ja asla kawuono ma wan kodi kane kawuono Ruto wacho mana gik mamak wacho gi mak ok riambi mamak wacho gi me Ruto wacho ni koro sani owuoyo gi Gideon nyo owuoyo gi Raila Uhuru bo owuoyo go apani Kibaki to make bomede no ko wacho ni koro Kenya dhi lokore mbele ka matamre gi no First world status tiolo pesa bilion 32 every hour nicho ndike ne Daily Nation okane mawacho nicho ndike Daily Nation on Thursday na wasomoka the rate of borrowing and 32 billion shillings per hour kwa bedo kodikae for 1 hour and 32 billion nye ne gazette max amanye in Canada ling sami wuoyo ta ling thi sami wuoyo ta ling koro kanye manyisi ni tich otamo Ruto nyo bere go poro okoka gi muma nyiwinjo ka Musalia Mudavadi wacho nang'owa ni Afrika ka en poko nene president madhi one term to ja pastor mabende ja PhD mamba mosiep Ruto menyiluongo ni Lazaro Chakwera Malawi ka dongo dhi one term to ja Seychelles ka wuono dongo dhi one term to Nepal chango modhi otimore gi Gen Z to Madagascar ka wuono nyaka jolweny mogolo tero kono dhi ogo ji jolweny olokore
Piny oloko, lony oduogo mang'eny. Awacho ni wach ariyo kende. SHA gi SHIF. Facts, not politics. SHIF giwacho e books no omigi 53 billion. Ni mama naka tuo dala wa pedo kama mako sale macha. To the pedo dispensary tithiedhe nitiere billion 53. In bendi winjo feedback ma jopiny chiwo oonge pesano. Asto nitie moro miluongo ni critical and chronic care illness, 83 billion, so total 136 billion. Nyi neno ka joma suffer live gi cancer nye go koko. Pesa no onge, 136 billion, odhi kure. Ikao PSS, yore kor gwenge, gi siling 50,000 gi 100. To tero PS achiel e kor gwenge, asebede serikal ang'eyo, ni en pesa di. Mano tich monego or na assistant chief. Mak ni kana lima dala ta luongo ne assistant chief e mogogo mbaka. Ti wigi owil na assistant chief pod tiyo na serikal. Ma ok nyal pogo 50,000 e kor gweng'. Nyaka PS ema dhi. Aya. Kawuono, nyicha penjo. Adwa nuoyo penjo ka. Jogo matiyo e kidienje mag tije mag serikal. Civil servants only. Adimo se tim survey kuom gi mar happy gi payslips. Giwacho ni ming'ado cha emiwena to miwena ni emodokre osuru. En osuru matamre gi nono. Onge pesa ma jotich yudo. Asti biro gi udi. Tuoche matindo mako jigi. Iyudo kata jomonyalo ok e utegi ok nyal dhi nindo malo ka ndalo medore. Iwinja kod idwa ni in gi room ni moro piny. In to affordable housing ng'amo kwaru to ot onge to idwa ni idhi dag e floor 17. Gima wan wawachen niya. Ket ndara, ket pi, ket sitima, duok osuru piny, sirkandi oduok kuo piny, oduok loan piny, mondo ng'ato geragera ot monyalo. Okay. Nekech nyoro ndalo ariyo mokadho ni nyi pidho yien. Opidh yien gi bilion 10.5. Pidha yien. To bilion 10.5 mi pidho go yien ni. Kopoge donge jopuonj mag mbalariany dosedok e klas. Capitation mar school dosedok e klas. Okay. Mago penjo ma Erick penjo eratil. Openjo mabeyo. Ing'e gima timore, gima nyaka Erick ng'e, ma bende apani chande matin. Ong'ama aselimo dalagi, to manyiso ni embe nitiere jok mokonyo dala, ma bende expect ni gima wacho en gima nyalo bedo gi radieri. Koro winjo be ni ka biro ka to wacho weche mag adieri. Mar ariyo, e seche miloso kod Raila, mano yudo kura milion 7. Manyiso ni noyudo kura nus mar kura manigoyo te milion 14 gi wiye. Nitiere johera mag Raila maluwe. Miyo kiloso kode, mageneno ni iloso gi baba, mageneno ni iluoro baba. Mano achiel kuom kelo Kenya machiegni. Koro pach Erick ma oneno ni ka Ruto oloso gi Raila, ni mano makosa, okang'e ni Kenya mane modake. Mar ariyo, kidhi loso kata nyaka gi Gideon Moi. Gideon Moi nitiere joge, kata ni neno ma oluong, nonyiso Ruto ni bidala, mondo luong ni joga, delegates ga, mondo mitimang'o, mondo mi losgo. Mage jok manodhi olosogo. Mama Mbok, Erick gito kang'e ni gin jok mage kopogore gi johera mag Raila, johera mag Gideon. Kachaka wacho Uhuru Kenyatta bende kata ka kineneno, ma bende ing'e ni sirikand Uhuru ema ne Erick tiye. Kanye kuma ne ntiere e chunye iye kabisa. To kanye kuma ne ikwalo bilion 2 odiochieng' kang'o? Odiochieng'. Bilion 2 ne lal. Kendo Uhuru wuone mowacho ni bilion ma otieko higni 10 ka okolero no to bilion 2 malalgi. Ere kaka nyalo timang'o? Kaka nyalo duoke. Yo jadwa mondo migo kwan mar bilion 2 mane lal e tend Erick go Uhuru. Bilion 2 kalal odiochieng' kodiochieng' en pesa ma kigo kwan te tipogo gi wards wa te e higa ka higa, ward ka ward, makori winjo moywago ward ka ward dhi yudo milion 540. Manyiso ni mano pesa mane lalala e sirikand Erick go Uhuru ka
ma ok ong'e kwan gi kuma odhiye, kendo en gima ne nyalo kelo pogruok kabisa. Mana achiel kuom gik ma bende osechung'. Ng'e ni kwachako ka Ruto chako tich, to dhano ne ringo gi sufria e wigi. Sufria no tindo onge. An atimo ohala ka to kod oko. Ma wang'eyo maber ni economy mar piny ipimo kod kaka pinyno perform, kaluwore kaka pinyno dhi mbele, kaluwore gi kaka lokruok mar dola chal. Mana achiel kuom gik ma bende Ruto osetimo osekelo machiegni. Inflation manyo oter mabor kabisa odhi atamalo 9, sani oseduoko nyaka atamalo 4. Gima nyalo wacho mang'eyo ni sani koro president tiye, makata an bende aywak ne jopiny, en ni sani koro wae macroeconomics, mano nyaka no stabilize, mano nyaka no tim, kendo setime kuom higni 2-3 gi, mano se stabilize. Koro gima ng'eyo ni president owinjo tim sani, makata an jaherane, thuolo moro amora madayudi kata thuolo moro amora mayudo, en watemo mondo mi waneni pesa odhi e ofuko japiny. Ma ineno gik ma Erick wacho ni thichlegi, ni koro ni youth ok owinjo bed ni miyo pesa. Mano e kawo pesa keto e ofuko japiny. Nikech japiny ka biro bedo gi pesa ofuko ne, mondo kata osuru obiro chula. Mano is not a problem. Nikech onge piny ma ok chul ma ok ger go osuru. Koro magi gin gik manyaka Erick ng'e, ma kik ochoch it jopiny ni ko ni Ruto koro kelo ogendni mamoko gi mondo mi oketgi kanyakla, nikech kweno kobede ma jok ma bende luwo joge, johera mag jogi, obed johera mag Raila, johera mag Gideon, johera mag Uhuru, johera mag okelgi together, nikech riwruok ne ema nyaka bedie. Riwruok ka onge to ineno dong nyoro nya Amerika. Sani Amerika en sirikal ma bende waduto te wagombo, kata Erick kiny dhi kuno kendo dhi nyaka kuma nasome. To iyudo ka piny bende nyaka itang', nikech inyalo chopo kuno to iyudo ka airport olor, nikech nitiere gima iluongo ni government shutdown. Oselor sirikal, ma sirikal ok ti, ma jo federal government ok ti, gine strike. Manyisa no gine strike, oriembgi ni koro ginyal tiyo, nikech e bunge makuno to kod president makuno pok owinjore budget. Masani ji ok chul musara. Mana Amerika e piny ma wagombo mondo mi wambe watimang'o, mondo mi wane. Kendo ni kana nyiso Erick nyocha onge, to wach ni an bende sani adhi kanye, adhi Amerika, right. Piny ma igombo. To kanye masani jotich ok chul, sirikal olor. Manyiso ni manie en siasa. Onge kumotamo President Ruto ka ose deal gi macro issues, ose deal gi weche madito manyo ywayowa, ma Erick gosiepne Uhuru nonyumowa mogolowa e chuodhono. Sani koro seketowa e kiwango ma koro ineno ka koro pesa dwa chako donjo ofuko vijende, dwa chako dhi e ofuko mine, mondo mi pesa obedi ofuko. Koro ka the economy, koro ka japiny oyud pogruok, pesa ka nitiere ofuko japiny, pogruok biro bede. Dr. Mark Matongada penji achiel, ubo konyo giri koponi en gi paro moro. Erick to kwabe konyo. Okay. Isebalogeri. Okay, isebalogeri to kodhi konyo giri. It's okay. Ambo kadwa konyo giri. Onge kaka jatend piny William Ruto nyalo stabilize weche ma kwe bedie ka ok oywayo dynasties. Mano wacho ni gin dynasties mano ketho piny. Onge. Apenji dong ineno kata ka Erick ne wacho, ma bende en gima na support, kane wachako ni kare Ruto oseyudo tich, ma jomoko kuoma no dhi kode machiegni, nochak luongo Nyandhoke. To wan wang'eyo gima ne watimo. Une okun dynasties? Dynasty ni olore, but kata kana okun dynasties, nyaka ne wadhi kome machiegni, nikech nwang'eyo ber ma jopiny biro timang'o, biro yudo. Okay. Jok miluongo ni dynasties gi. Mane Ruto luongo ni dynasties? Kata wambe oluongo ni dynasties. Mane Ruto luongo ni dynasties? Ok ni Ruto kende. Kata wambende, kata in bende luongo ni dynasties. Dong ing'eyo gi bende, Erick bende kwano gi, ambe akwano gi, wang'eyo gi. Jogi gin jok manosegurore
e yor siasa to kod yor ohala. Manyiso ni gin gi teko mar kawo jok moko mondo lugi. Emomiyo ne gigero kata mana parties gi. Koro jogi ber mondo mi nikech gin gi influence kuom jok ma otimango ma gitelo negi. Jok ma ng'eyo ni kuma gichomono e kuma timango e kuma dhi yude konyruok. Mondo mi tim mano kar mondo mi dhi manyo jok maluwogi ka many ng'ama iluwoni. Nyise ni omera dongi dwaro mondo mi jogi yud konyruok. Ka jogi dwaro mondo yud konyruok bi wati kanyakla. Mane gima notimo gi Raila. Ineno pogruok ma obiro e Kenya ka kata pogruok mosebiro e thurwa. Mane gima notimo go Uhuru. Dongi ineno kodhi obet gi piny go Uhuru magi loso magi yiere ni kaw na ng'ane ikete e sirikal. Okay. Nitiere kwe mabiro. Koro onge the best way yo makare kabisa mar mondo mi okel kwe e Kenya ka orwak jogo te. Nikech achiel kuom gima ne chando Gachagua ne ok dwa ni ng'ata to moloyo ne ok dwa mondo Raila obed gi Ruto kanyakla. All right, Erick. George rokamano. Ing'eni mak obagni ka moko duoko weche na ka. Nikech awawuoyo penjo nok baga. Awawuoyo ni keto Kenya ratil. Aketo Kenya ratil. To ratil makete e gik moko ariyo ma wuoye. Wacho osiptal ni achoma tire ni bilion 136. Mako or ka mondo bi owuo. Kowuok e ratil ni to dok kucho gi wach. Ane maluonge. Ane mana luonge. Oh, makine miluongo. To mak okoduoko weche pesa gi. Mako dhi mana niya ni bilion 2 ne lal odichieng' kodichieng' e sirkand Uhuru. To mak wiyo wil ni pasta mar kuo e sirkand cha ema koro gin go. Ok ne wan gi pasta mar kuo ema koro telo ne sirkand ni. Emo mine no ka koro ka wach moro machaka wacho ka mochomo en niya ndala ariyo nyoti gi bilion 10 mosainya bilion 10 e odichieng' achiel pidho yien. Bilion 10 ni kende di nye poga no dhi e kidienje go mondo omak kuonde moko odonje hospital gima nego ji jotuo kansa, jotuo HIV AIDS, jotuo eni onge pesa. George inano achako wacho ka ni Erick ujibili otable evidence. Adhi mbele mako wuoyo kaling thi. Ok ni amba kia duoko to make wuoyo kaling. Nikech onwa miriam. Dong mak nyalo ling ka wuoyo kech o wuoyo kaling. Okay. Watch moroka. George. Ing'eni ratiro kata wa bed kanya ka kiny ratiro na ratiro. Oledhi gi mibadhi bedonga dongo ledhi gi mibadhi. Kata mana kawuono ji tesomo gazet waneno gimoro kidhi kata mana kake contracts e kidienje migepe mag serikal anasetelo na migepe serikal mabuora. Kawuono waneno kamoro migawo achiel mar serikal kondiko ne jagoro mongirore gi kwayo authority mar chulo kambi achiel mar okil milion 250 e contract mar Adani. En gima ni e public domain, okwadwar evidence, en e public domain. Attorney General tije enang'o. Koro mago e gik mineno ka wang'o e japiny. Tanyalo nyisi kama George Bati. Ipenjo. Dynasties makoro Ruto odokegi ok nyal konye gi jopiny. Anyalo nyisi kawuono ni koluong ombulu kawuono migoyo mar rais ni to kata Ruto makre gi dynasties go te to kawang'o kwan ombulu to nyama bedo namba 2 kata 3. Japiny ok ne ber sirkand ni, japiny ok winj pesa gi. Nekech kane japiny mor, tang'o momiyo jotend piny owacho ni ndeke koni gi koni ni tero ne mine pesa. To kidhi e kor gweng' kume jogo wuoke, makoro mine odong' gi buru, to en 200-300, en 200-300. Okay. Yawa mak, yawa konyuru jothurwa e yo maber. Okay. Matuga ng'ama or. Okay. Piny dhi sipidi dakika 3 tadwa ni watiek nikech sama wabiro ratil to wang'eyo ni rieko mane minyalo ng'adne piny. Rieko mane minyalo ng'adne piny nikech ji go kwano kadhi mbele. Ji poro gik mani chien to go kwano kadhi mbele. Mane mano wacho ni ka ji dhi mbele kama koro riwe ji, kama koro ji go kwano mak no timo lwete kama ni ji nyaka timre kama ting'iyo mbele, orie lwete achiel no mbele.
So ang'o ma nyaka timre ei dakika achiel Erick achak kodi, ang'o ma nyaka timre e piny Kenya mondo gik moko riere tir manyalo kelo geno ne jopiny, manyalo kelo geno ne telo bende manitie? Oledhi gi mibadhi mane piny owacho nyaka dog piny. Nikech nineno ka jogi nobiro nyaka koting'o muma. Ne en lemo ma tich adek ka tich adek ne en lamo, ti lemo rumo. Oledhi ema ka giduoko piny, asto pesa mioloni bedo dok piny ahinya. Nikech nono tibiro yudo ka miyo ma kawuone ka mako ich. Biro nyuol ma nyathini ka chako, to biro chako chulo gowi maruto nokawo. Okay. Mano wach mogik, Dr. Mark Matuga, in kaka ineno piny goganda, winjo bed ni ji ng'iyo kama chalo nade? An namba achiel kaka ne winja wacho George, ni sani gima koro sirikal timo en keto pesa e ofuko japiny. To korka yor siasa, nyaka wang'e kuma wanyalo yude resruok. 2027 wadhi gi Ruto. Kendo aparo ne oganda chon mondo mi wang'e kaka piny timang'o. To seche mwadhi gi Ruto 2027 ni wachak go kwan ma 2032. Nikech nya winjo ka jomoko sechako go kwan no. Manyithiwa mawuok kaka Erick yapa ni wuok nitiere kom moro modwaro, nitiere nyathiwa moro me chincho wuok ne dwaro kiano dwaro presidency, giwuoga kik waduong wigi. Okay. Nikech gimbende wang'eyo kod gi mbele. Nyaka wabed gi ruedhi moko makata koro kochopo to wanyalo timang'o. Wambe wanyalo siya wach ni mae kuma chom, lakini wach ma clear manyiso oganda en ni kuma wantiere ni ok wawuogie, to i broad based government ka temwa nyaka wabedie kwa kalo rot 2027 gi Ruto, 2032 kucho wapangre. Nyakora mogik giko maratil, diembo ma kawuono bedo maliet kendo mamit. Twak odiyo fuoni mane Erick wacho ni opondo. Nikech mane ratil wapime mondo wang'ine to piny chung kama chalo nade to nyalo yiengore kon mane koponi oketo kenge ma lew. Poj gi pak ne in mikete Ramogi TV kendo iwinjo twak mar ratil odiochieng' mar 12 dwe mar 10 2025. Nyinga en George Bati, ilo udu tete. Poj gi pak oriti masani. Yudo mo madajre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Royal Mabati Factory Limited keloni fuong'ruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 mita. Brick tile kuom siling 456 kod Roma